Oimore nyakora mkajwanga geno mara enirio makare machigna hinya chendo ni maro imore tarika prario kod ariyo dwe maro chiko gana ariyo prario kod abich waikoni weche manyino diao makawuono bethulo mago kod mbaka wantiere kacha lai marote machuok hari adeka uchiel nono bende wantiere live Facebook Ramogi TV ke Imura X kachiel gi Ramogi TV kanyambui mar YouTube wachaoge mago mwami opek to wamenyo bende watemo menyo kone to wayudo kama mano jatich nonego mokao bolingi buru obila manyo jatich moro ma itudo gi nek min od tajiri mare kendo ikoringre gweng ma Umrembo mantie no Thugenya e county Masiaya. SHA has failed to address the issues that we raised 2 weeks ago and issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. Osiptende mag jigiwegi kod mantie bodinde ochungo chiwo thieth ne jotuo ma ithiedho gi okumba mar SHA ka gibandho gopegi. Machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali. Tend arita oyango ni chendo nitie mar chiwo bunde ne ruodhi marito gwenge ma maundu thothie. Machiegni nyakoro mkajwang chenro eno imore wantiere gi jalokolizo tieno nyinga Lydia Okeyo. Obila Masega osechako timo nonro ewi nek mar miyo moro ma oseyang nyinge kaka Lucy Oko ma oyud ringre ka oiki e gweng ma Umrembo e North Ugenya e county Masiaya ndalo 4 bang' lal mare chieng' tich abich juma mokalo. Nek makamano itudo godo jatij dalano ma yango ni pok oyudi bang' masirano. En gino manoweyo jopiny e gweng ma Umrembo ei North Ugenya kod Buok bang' yudo ringre mama Lucy Oko koboge gunia kendo ike mana to kod wuode ndalo 4 bang' tayo chenro mag manye. Kochopo Jumamos wamenyo akwaneno mamano. Kanyo chopo nyoro bende wamenyo kwaneno. Koro kochopo chieng' makawuono to wamenyo bende watemo menyo kone to wayudo ka mamano jatich nonego mokao bolingi bur bochako iko boboyo go gunia boyiki bur. Anyuola wach ni mosenindo none mogik tich abich juma mokalo kowuok e puodho ka en kod jatich mondiko manyien ma bang'e to nolal mero bang' rem chopo e ik mano winjore gi yuore kod wuon pargi. Jawde non tie kama nonego bed gidhiye kode iliel moro chieng' tich abich chieng' Jumamos jawde nooro ne pesa to nodhi kadhi gi liel no jawde norite to konene jawde kok nonene chako duogo dala kane koduogo dala kane oyudo jatich to penjo jatich ni mama odhi kany jawde wachne ni mama odhi iliel bang' dhi iliel kanyo nong'iyo rito jawde ok noneno. Kane oyanga dieri mar wachno jatendo kwach kiche e sub county ma Ugenya David Wanjama nowacho ni obila oseyudo ligangla madik michichnie manotigodo e tieko ngima Lucy ka nonro pod dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo nek magalagala no. Baada ya kunotice hiyo Gani Baga akaenda kuangalia ndio amepata ni mama. Lakini baba ya bibi ya marehemu, bwana ya marehemu alikuwa ameshafanya report jana ya missing person kwa police station yetu ya Sega. So leo ndio imetana hapo inakaa ni mada. So tumeanza upelelezi. Hata sasa tumepata mada wipo ni ile shoka ilitumika na pia tunatumia njia zingine kupata ule prime suspect jana ya Uganda. Kinde no anyuola mar mosenindo Lucy Oko nokwayo bila mondo runonro mondo giyud ratichgi e kinde ma chich maduong' mitudo gi nek makamano to koro lal miru. Gik makamagi timre e gwenge to piny oling'aling'a. Wadwa ni gik makamagi katimre to sirkal donje mapiyo to konyowa kaka wan joma piny kae gi sirkal e wengewa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jogo makeo ratio mar oganda Mombasa obuono mar bago ng'anyo mar tipo kakoro gidwaro ng'e adieri e wi gino mano kelo tho mar rawera manyinge Simon Warui e stend obila ma Central Mombasa e yo ma pok oyangore maler. Gikone nyaka sani obila pok owuok oko mar chiwo ler e wi gino mane okelo tho mar rawera no. Joja oko nigi ler koya Mombasa. Jogo makedo ne ratich oganda Mombasa ne kawuono jochopo e stend obila ma Central mar chwalo ng'ur margi e wi tho rawera midendo ni Simon Warui mane owito ngimane e stend no mar obila chieng' tich adek juma mokalo.
Gikone nyaka sani, obila pok owuok oko ayanga mar chiwo ler ewi gino mane okelo tho rawerano e tesend obila Mombasa kata obedo ni ne odak Nairobi. Up to now, from last week Wednesday, when Warui died, up to now, they have not uttered any word even to the media. They have not told the public what transpired, how Warui got himself into Mombasa. We've attempted to get the CCTV footages of Simon Warui getting into Central Police, leaving Central Police, but all this has not been possible in the name of investigations are going on. As my colleague has said, it is their silence that is worrying Kenyans. Munamfungia alafu munasema ati alipanda ukuta na akaruka akafa. We suspect that there is foul play, na ndio maana tunataka majibu kamili. Tunataka majibu kamili kutoka kwa Inspector General, tuelezwe kivipi Warui alifika katika police station na akapanda ukuta na akakufa. Moko kuom penjo magin godo en kaka rawerano mikoni ne olala apoya nono chieng' Jumapile boma ma Nairobi ne ochopo Mombasa mochweyo tho e tesend obila. How did Simon Warui disappear? Was he arrested? Did he just disappear by himself? Number 2, how did Simon Warui get to Mombasa? He's a resident of Nairobi. How did he get to Mombasa? Number 3, once in Mombasa, how did he end up at Central Police Station? And number 4, very, very important, how did he lose his life? Tuliona kifo cha Albert Ojwang kilifanyika Central. Kifo cha Warui kimefanyika Central. Na ukiangalia pattern ile ya Ojwang, wanasema alijigonga kwa ukuta. Katika pattern hii ya Central Mombasa, inaonekana alipanda ukuta. Wao wanasema hivyo. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police, kama ingekuwa zinaweza kuzungumza zingetueleza. Hivi matukio ya watu kufa katika seli za police station zimetia hofu. Hii itaongeza pia watu waweze kuresist arrest wakijua kwamba wakienda police station hawana uhakika wa maisha yao, na hii itaongeza incidences za insecurity katika nchi ya Kenya. Luoro margi en ni kwan jogo matho e tesende mag obila ma pacho ka kidek medore kadiponi obila biro rem chiwo ler ewi gino makelo tho ma kamago. Ne bende gichiwo siem mar ndalo 7 ne obila mondo mi ochiw ler ewi tho rawerano, makaok kamano to gibiro bago ng'anyo mar tipo mar dwaro ng'eyo adieri mantiere. We are going to invoke Article 37. We are going to conduct a very massive demonstration to condemn and to seek justice for Simon Warui. We will peacefully demonstrate, we will protest, and we will demand that killings in police stations must end now. Na pia tutaenda kotini, IG na OCS wawe responsible kwa kifo kile cha marehemu, unless watupatie sababu muafaka ambazo zimewatoa kwamba wao hawana lawama na hawahusiki na kifo cha Warui. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Utethieth mag jigiwegi kod mag lamo mahao abirio mantiere bwore urok marufa. Ochunga yanga chiwo thieth ne jotuo mag SHA nyaka chop dwarogi magikone SHA osechungo kum mahao higa kore. Twa kod jofwambo matende ruogne obedo gode boma Nairobi gikone SHA ntiere kod gopegi maromo bilion 7 kod 6 mapok ochul kaka Judith Omondi leronwa. Dweche 8 pok orumo nyaka ne ng'anyo mar ute thieth mag jigiwegi rumo kaluwore gi singo mane otim kod jatend piny ni biro chul gi gope mane onindo mag okumba mag thieth machon mar NHIF. Kawuono fumo dokie wang'e kendo jotuo malimo ute thieth mag jigiwegi kod mag lamo manie bwore urok mar rufa ok bi yudo thieth ka itiyo kod okumba mag thieth mar SHA chakre odiochieng' ma kawuono. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. SHA has failed to address the issues that we raised 2 weeks ago and issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. Kopogore kod gope ma onindo mag NHIF, gope ma SHA ni godo mag ute thieth gi mane osepuodhi romo bilion 43
mapoko puodhi kod SHA romo bilion 24 duto mapoko chul. Kufikia Agosti mwaka huu, SHA inadaiwa bilioni 43 na hospitali, huku bilioni zingine 24 zikiwa zimekwama katika uchambuzi. Hospitali sasa zinabeba mzigo wa bilioni 76, hali isiyoweza kuendelea na inavunja utoaji wa huduma za afya humu nchini. Kaluwore kod riwruogni, omenda ma SHA yudo kowuok kuom ji ma ondiki ok rom chulo ute thieth, kaluwore ni kwan mathoth mar ji ma ok ondiki ok chudi. Gisayo SHA kuom makore kod ute thieth e weche matindo mondo mi umdugi mar dhier ma okwako kumba manyien mar SHA. In order to survive, SHA has been rejecting valid medical claims and calling them fraud. SHA has been denying renal and cancer patients approval for care and calling it the exhaustion of your approved sessions. Also, in its fight for survival, SHA has been labeling healthcare facilities that ask for payment cartels and fraudsters. Ikwayo mondo mi jatend piny orwak paro mabiro bero kumbano kanyaka sani to ng'anyo biro dhi nyime nyaka chop dwachgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Duol makedo gi mbadhi e pacho ka EACC koro yangone dhi peyo mwandu ji moko ma otudre gi gavana machon ma Migori Okoth Obado. Bang' yangore ni mwandu go gin ma itudo kod mibadhi manotimore aguch sirikand kaunti ma Migori. Kaka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero, mwandu go gin mantie Nairobi, Migori kod Kisumu ma koriwo reto nengo gi romo milion 505. E milome magichiwo, duolno makedo gi mibadhi EACC oyango chenro mar peyo mwandu mag jogo man machiegni kod gavana no machon ma Migori Zachary Okoth Obado. Magi gin mwandu man nengo gi chopo milion 505. Jang'wen go iluwo mwandu gi ma iyango ni ne oyudi e yor mibadhi ka owuok e Aguch County ma Migori. Jogo ting'o Jared Kwaga, Joram Otieno, Caroline Obwa kod Otago Ojuki. Jared Kwaga ni kod mwandu 6 ma ochomo jopecho. Mwandu go nitiere boma ma Nairobi kod Migori. Man Nairobi gin kaka ute Kodesa, mantiere Greenspan Estate kod Loresho Ridge e county ma Nairobi. E county ma Migori en kod mwandu mamoko ma ipeyo ma oting'o udi mago ma ji dake e gwenge ma Suna, Wasweta kod Sunrise Center mantiere Suna e apaya ma Migori kadhi Kisii. Jal machielo en Joram Otieno man kod mwandu achiel ma ipeyo. Mae ntiere county ma Migori. En lo mar heka 0.119 e apaya ma Migori kochomo Isibania. En lo man kod ute magdak kod Kodesa. Caroline Obwa ni kod mwandu 2 man Nairobi, Riara kod Kisumu, Lolwe Estate, kama oting'o ute majidake kachiel kod lo mano man kod ute majodake iye. Jal mar 4 en Otago Ojuki. En kod mwandu ma ipeyo e boma Marongo, kama Gambo, e apaya Marongo kochomo Homa Bay. Mwandu ni oting'o ot moro maduong' man kod room 3, kama chielo en blok mar udi 3 man kod ute man gi room 2. Magi gin moko kuom chenro ma EACC wacho ni gidwaro duoko godo mwandu ma oyudi e yor mibadhi. Chenro mar uso mwandu mag pecho chan ni timore tarik 9 dwe mar 10 gani Nairobi, ka Kisumu to biro timore tarik 16. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Emago mag siasa Nyakorom Gajwang. Gai mar ODM Raila Odinga oyango ni onge ng'ama oseito koparo ni ODM ok dhi bedo gi jachung' ng'ama laro kom matend piny e yiero 2027. Odinga onyiero jokanyo mag ODM ma obalo kod chung' ma duond burano gi sani ka osiemogi ni kik giyuag ang'e bang'e. Walter Nyambaga ntiere kod ler. E kinde romo mar tipo mane obagi kod duond bura mar ODM e boma maduong' ma Nairobi, ka ginyong'e miel adua e kaka yore yiere kod weche mongirore mag duond burano. Ka emogai mar ODM Raila Odinga oyange ni ODM biro bedo kod jachung' e yiero 2027 ka oom nono kod jok makoni ODM ok nobedie debe yiero maduong'. You have not passed any resolution as a party
to say how we're going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan. Odinga mane wendo modhial kako gaye mar chama no oturo tung jokanyo mobalo kendo kela chilili e chama ni nyaka dembre kendo lure kod okenge mokaw kod duond bura mar ODM ni mar nitiere kinde mapek bedo mapek ne joteko ma ok onyiso teko e kama pek tekie ta e ng'ado wach. It is possible to be lost in competing campaigns of populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. I have been there. I've been cheered and I've been booed. Mageti Mureka ODM yangu chungo jolar kombe, yero madunde kombe duto. We have a by-election in Ugunja. We have a by-election in Kasipul. These are seats that were held by ODM. We have a by-election for which we have fielded a candidate in Chewani Ward in Tana River, and I saw Ali Wario here. We need to go out and campaign for our candidate in Chewani in Tana River. The seat was held by UDA. We have a by-election in Kisa East Ward in Kakamega. ODM opojo lony mage manie sirikal kendo singo sirikal mar William Ruto. You sent our chairman, Honorable John Badi, and from the parliamentary perspective, he has done well. And Baba, I have provided for 58.8 billion the NGCDF for this year again. And we will start releasing the money from October. Every month we will be doing 7 billion. I can see you are telling me not to tell Baba that. Baba, I just want to tell you that personally, I still support NGCDF. I know you have a different position on that, but as your expert, I must report that I support that. We are again seeing early fruits of cooperation between political parties. Thanks to ODM experts. Bang bedo kod romo mar jokanyo mar duond bura mar ODM, jod bura koro dok e od bura bang bedo kod yo mar dwe achiel kama ogai mar ODM Raila Odinga ochiwo negi siem ni bedo moke ka chenge nyalo miyo giriem bedo kod wuoyo kod duol achiel kendo yudo gino magigeto ahinya tero dongruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Duol makedo gi mbadhi e pacho ka EACC oyango ni osechakot nono kata timo nonro hewi ripode mayango ni ndiko mar jotije moko ma Siaya gi board mandiko ji e county no notime yore mbadhi mag asoya. Manager mar EACC bade ma imbo mar Kenya Abraham Kemboi wacho ni nonro dhi yango adieri e wi weche mawachore ni nitie jotije mane ochiwa asoya e kanondik gi tich to bang'e nyocha ochung gi tich kik kiwacho ni gin jotije ma nyawawa. I know most of these young men have lost money. They are also fearing that once they come forward to report any form of bribery, they may also be taken to account, knowing very well that the giver and the taker are equal before the law. But I want to assure them that in this scenario, we are likely to consider that the person of the County Public Service Board who occasioned this scandal is the one to bear the greatest responsibility. So we want to request those young men and women, gentlemen and the ladies, not to fear that if they report any form of corruption, if they report that they gave out money to anyone, we will also sanction them. The law is such a way that they can be considered to help the investigation so that we nail the perpetrators properly.
Tendarita oyango ni nitiere chenro mar miyo ruodhi mapacho ka bonde mondo mi okonygi jiwo chenro mag arita nyate gwenge mapacho ka mamaundu ng'enye kaka Cynthia Onyango leronwa. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo ochak choko nonro mar ruodhi mantie kod dwaro mar bedo kod bonde mar sirikal jiwo arita e kuonde magitie. Jukwaa la usalama, chenro makende mar sirikal mar jiwo kaka itayo chenro mag arita mapacho ka kawuono ochopo e kaunti ma Mandera. Iromo makende ma oyuore kod ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod director mar okwach kich Mohamed Amin, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen obidhore kendo chiko gai mar obila Douglas Kanja mondo chak kawo nonro mar ruodhi marito gwenge matimbe njore obembo mondo chiw thuolo mar miyo gi bunde mag sirikal makonyogi e jiwo arita mar gwenge magirito kod arita margi giwegi. Tutahakikisha kwamba machiefs wetu ambao wanakuwa threatened tuna protect hawa, na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao. Ochiko gai mar obila mondo tim mapiyo e chenro makamano kendo mar neno ni ruodhi madwaro bedo kod magina oyudo tiegruok kendo yudo lesen margi bedo kodgi e kinde mowinjore. Na mimi naomba bwana IG chini ya kabla ya December, chiefs wote ambao wanataka kufacilitatiwa wakuwe na protection ya firearm, they should be given, they should be trained wenye wanahitaji training, na wale ambao wahitaji training wapewe na wasajiliwe rasmi. Bende osingo ne oganda mar jo Kenya duto ni tong' mar piny Kenya kod piny Somalia ni kod arita makare kendo onge tiende bedo kod luoro mar ni jolweny mag pinje mamoko donjore pacho ka kendo bwogo jodak manyandwat mar piny Kenya. Tutaendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na haijawahi kuingiliwa na isiweze kuingiliwa na majirani ambayo wanabeba silaha ama kuumiza wananchi. Even if our neighbors have a problem, it doesn't spill over to hurt our people. Olero ni piny Kenya kaachiel kod piny Somalia osebedo kod osiep makare kuom higni mathoth kendo tielo ni kata obedo ni piny Somalia kalo e midhiero mamargi, piny Kenya pod biro chiwo sir mare kaka owinjore kaka okang' mar bero osiepe kinde kod pinje ma okiogo. We have a very good working relationship with the government of Somalia, and it's our responsibility to ensure that we foster that relationship because God gave us a neighbor and we must live with our neighbor in a very good way, in a collaborative manner and as a team. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Daken prario koda dek nyakoro mgajwang bang sa dek marotieno chendo enoimore erokamana ahinya kuom kete Ramogi TV ngire kara Professor Tom Olali neno kacho wacho ni ntiere kodwa Ramogi TV mano ngire mar mbaleny ma Nairobi erokamana ahinya. Wino Janabi to wacho ni nek madhi mbele Kenya kae ok ber kendo sirikal owinjo tiek wach nek mar dhano. Ozum Kapita bende wacho kanyo ni ntiere Konyango Center mano Luanda e kaunti ma Migori. Sani ng'ato wacho kacha ni owinjo bedni ka onego dhano maiko kende kamano wechego tek ahinya kaka kamano wacho ni buch nek owinjo bedni keto makineko to in bende itimo ni mana kamano mano pache kacha. Biano kanyo ote mar Mandela Oniala wacho ni jopiny hinyore e weche mag thieth gi to jod bura wacho ni ntiere e parliament owinjo giwuogo komondo giduok NHIF mowacho ni ne oganda ng'iyo godo kendo nyaka no oganda dhi godo mbele e yo makare. Wacho kanyo ni nyaka ne yier ok gine ka wechego osebedo maber ahinya. Wechego mag thieth mag shama bende sani koro jogo bende chiwo thieth e kuondego mag jigiwegi osegolo notice ni ok gidhi thiedho jogo mantie kod sha. Faith Muzo mwalimu kaya Malindi wacho no penjo ni to bunde mimiyo chiefs gi assistant chief gibiro kano gi eudi koso to kapo ni bunde chief olale gweng korka polise bro biro tengo jo gweng boka kimanyo bunde. Haya wacho kanyo ni owinjo weya chife otigo kwajo e gweng mondo mi oketa rita obed makare. Wach mar bunde no mwalimu otamore. Roja Chusino Koi wacho kanyo ni wechego mag nek oganda olgo e pacho kae. Wacho ni sirikand ne okone katio makare ne onarita ber. Nicodemus Olang wacho kanyo ni penjo ni be uweyo no
bende baba kako paro koso mano ne AI. Hai, Alfredo Pio wacho ni entiere kodwa e chenro koya Nakuru Nairobi, kaito Jawarianda Jack wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya hoyo matin ma eno imore kikiti mabor. Sayudo nyudo nikelo nyako chia jolokore nejelunga ni sandi nango nyako chia ni yere kendo jalosigo kachandi gimo nyako chia utemo kadhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tanpiny Kenya William Ruto seo nyao ma oketo e chiwo sir ne operation ma Kenya time piny mar Haiti mar keto kwe piny. Ruto wacho ne pinje mano chiwo singo mag siro chendo no poko chopo kare. Olose tomo e romo makende mane gitwakie e boma ma New York e piny mar Amerika. Okenge mag jiwo kwe piny mar Haiti pod ntiere kod achiedh nade nyato kaluwore gi onge mar omenda kod sir mamoko mane osingi e chakruok mar chenro makamano. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni kata obedo ni ntiere singo mar pinje gola pisas magarita makwan giro 2,500 ne chenro mar keto kwe piny mar Haiti. Mana pisas 989 kende emanie pinyno ka 735 gin ma Kenya, 150 wuok Guatemala, 78 wuok El Salvador, 23 wuok Jamaica, 3 wuok Bahamas, kaachiel kende emaya Canada. Ruto wacho ni pek nitie kaluwore gi rem ma oko operation ma timore Haiti. It is simply wrong that we cannot marshal the support that is necessary for us to stabilize Haiti, to drive out the gangs. The gangs, in my very honest opinion, are cowards. Operation mar keto kwe e piny mar Haiti osebedo kadhi nyime kuom dweche maromo 15 kanyaka sani report yango ni kwe osechako duogo. Bende kuonde mayande oseteki gi jonjore kaka kar jot ma jatend pinyno, paw ndege kod log tich mar obila sani yangore ni oseduok e lwet sirikal. Ruto kata kamano wacho ni nitie kwede kaka ichiwo sir e operation no. People of Haiti may be people of African descent, but for heaven's sake, they are members of the human race. Bende okenge moko manyien itawo gi piny Amerika ka okale duol marango arita e riwruog UN. Okenge mag neno ni operation manyien timere e piny mar Haiti madhi nywanda pisas 5,000 mag arita kwe. Kata kamano, jatend piny to mako chung ni Kenya biro medogo kambi Haiti nyaka chwe pinyno yud sirikal mare ma opodhi. A UN Security Council resolution to establish a larger gang suppression force with a broader mandate and a UN support office for Haiti. If we are sending an additional
security team to Haiti, the mandate must be clear. A predictable resource package. It cannot be what Kenya has gone through, a game of guesswork. Iwacho nogo jatend piny Kenya William Ruto yango ne obila maja Kenya mane ogo ripode ni olal Haiti ne onegi. Opuoyo jo Kenya dek ma oyango ni osewito ngimagi e kinde keto kwe e piny mar Haiti. Ruto olose boma ma New York e piny mar Amerika kama gitwak romo mar lalruok ewi arita ma Haiti. Tenderuok mar kupet bade ma Kisumu kotelne kod Zablon Awange ojiwo ni chiw thuolo ne skunde mag JSS obed kod oteku margi giwegi eka giyudi yot mar tawo tijegi mag puonjo kaka owinjore. Awange wacho ni midhiero mar pok mar omenda ne skunde primary kod mag JSS en oinga e jiwo somo mar CBE. Wan kaka union wasewacho kendo wasenuoyo ni sani lweny mantie mager e sekta mar somo en shida mantie JSS. JSS onego bed ni dhi klas 9 dhi timo penj mar KPSEA. Klas 9 no penj no ema onego bed ni tero gi e senior secondary. Seche mwawuoyo ni chenro mar penj no gi kaka chenro idhi tim to kaka nyithindo gi bang' penj no ibiro bedo place kata ibiro ketgi e senior secondary e pathway mopogore opogore, onge adier kata onge nonro maber ma wanyalo wacho ni nyithindo gi ashua. Sani gima wadwaro maduong' en ni jopuonj manie junior secondary gi nyithindo manie junior secondary obed gimo ochung' kigeni, gimiluongo ni autonomy. Sani wacho ni pesa gi kobiro gato seche moko yudo ka ichwayo tero pesa no gero klas ma klas 2 kata dhi gero klas ma goro fence ma school. Piny owacho singo ni gedo mar olalo ma Dhogoye matudo Usenge kod Loka Magota Gulu biro rumo dwe mar 4 higa manyien mana kaka mosechan bero wuoth kod ohala e kind jodak ma Loka ariyogo. Sach limbe mar rango chenro mag dongruok mitawo kod sirikal mamalo manotele kod commissioner ma county Masia Robert Ngetich ne ginyiso geno margi ni gedo no biro rumo e budget manoketne kendo en gino makoro biro kelo fungruok ne jodak ma alwora ma Imbo kojiwo kontrakta matawo gedo no mondo mi ochwal gedo mapiyo. E kinde no ne gisinga rita makare e kinde ma gedo dhi nyime Dhogoye. Down from the contractor and the engineer where there could be any challenges or any bottlenecks that they may be encountering while implementing this project. This is the team that is going to unblock those challenges to see that this project is delivered on time. We are also here to support also the contractor on any security challenges to secure the site so that they have a smooth implementation. We kambi ma Direct Line Assurance mahie koro ka hotela yanga mata kambi no kendo chwalo jotelo kata walo jotelo manyien. Jachak kambi Marol Credit Limited mantiere gi share mathothi kambi no Dr. SK Masharia okodul makedo gi mbadhi pachuka EACC mondo tim nonro mar yango mibadhi mwacho ni no tim gi jogo ma osebedo ka hotelo he kambi no. Jafomaro Elizabeth Ajode ntie kod ler. Weg kambi okumba mar Direct Line Assurance koro kawayanga telo kod mbi mar tayo kambino. Elimbe mare apis maduong mar kambino mani Anniversary Towers. Dr. SK Masharia mani kod share maduong e kambino. Owalo kendo yango apisas madongo madhi tayo chenro mag Direct Line Assurance. Dr. SK Masharia owalo Wilson Wambugu Maina kaka jata tije makojolo, Stella Kinoti kaka jata chenro magomenda, Elizabeth Kuria dhikonyore gi Kinoti e weche magomenda, ka James Mari owal kaka manager ma otelo ne weche maglony manyasani kata teknolojia. E kinde yango lokruoge go, Dr. Masharia wacho ni apisas manyien gochako tich ayanga, bende ochungo e tich mane en jata tije Sami Kanyi. Weg Direct Line Assurance wacho ni okang' makamano obiro bang' kanonro mane otim kod komiti moyiedhi mane ochuo gi Aton Jener ne oyango hiye jogo mawinjore obed weg kambino. Komiti no ne okwedo nyinge jogo manoriko kete lesen mar puodho kembe kata CR12 kaka weg kambino. Ne oyangi ni gionge kod ratiro e tayo kambino.
Dr. Macharia okwayo EACC mondo chak nonro mar yango lal mar mwandu e kambino e yor mibadhi. Owacho ni nonro mane otim motelo ne oyango ni mibadhi gi yako mwandu ne otimore e kambino. Ewi mano, ojiwo customer mag Direct Line mondo kik bed kod luoro ni mar lokruok ma otimore no ok dhi rocho chenro mag chiwo okumba. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kaunti ma Siaya nobago romo mag lamoro mar joket mwandu mawuok e gwenge nyaka e pinje ma oko dwe manyien. Romo no mabiro chako tarik 14 nyaka 17. Igeno ni bende ibiro yore gi jatend piny Kenya William Ruto kaka okang' mar jiwo dongruok. Jatend ODM Raila Amolo Odinga opo chenro mar ikruok ne romo no kendo kaka joket mwandu dhi chopo mar jiwo dongruok mar kaunti no ma Siaya. We are moving strongly towards the achievement of that trade and investment conference. Courtesy our leader Raila Amolo Odinga, we secured the attendance of His Excellency the President of the Republic of Kenya, who is going to be presiding over the opening of the conference on the 16th. So this is a very healthy development that I'm seeing happening in our counties, and this needs to be encouraged. See, Siaya has got great potentials. You see, you've got a big swamp there called the Yala Swamp. You've got the lake. You've got potential ports in that area. So you can trade directly with Uganda. Uganda is just next door. Tanzania is also next door there. So there's opportunities for exchanges which will help to create wealth. Minerals are available in the area. Then now they plan to go nuclear. Wakayo machielo nyakoro Mgajwang' Nelly Obunga wacho mora ahinya gi gedo ma dhi mbele no mar Dhogoe en gino mowacho ni dhi konyo Uganda. Monica Kumu wacho ni entiere Kariobangi North. Wacho kanyo ni poch kipak na Ramogi TV kuom ni weche chopo ne geyo makare kanyo nyakwara gan mano nyamere Alan Woodmilly bende wacho ni en nyago par. Wacho ni wall mag tesendo bila benyalo wuoyo mondo giwachie gima ging'eyo ewi wach mag chikruok e okuta mag jela manego Uganda. Ano penjo mopenjo kacha. Nelly Obunga kinaneno otimare kato Benta Charles wacho ni entie kare en wach nek ma Kenya kane wacho ni dwaro lamo en nek ma pile ka pile sirikal wacho ni winjo ne kaka timo weche go mag nek. William Oriema ntiere kodwa bende Francis Omondi Wodrinya wacho kacha ni entie gi Evelyn Aoko kaito wacho kanyo ni kete Ramogi TV denoba umoja nini kacha in bende kato engineer Lazaro Kanyamboko wacho no kwa officials mag ODM party mondo mi giyie giwe jopinyo team independent nominations team yiero welo e yor gigiwegi donjruok kod party primaries miyo party wito popularity mare kaito wacho ni cartels bedo served right nikech gin gidich mana kod gik magen magidwaro. Otherwise wacho ni nek magalagala matimore pacho kae owinjo bed ni inono makare. Wacho ni unek makamago sebedo kamedore Thurka. Buda Kayesu wacho ni wach miyo ruodhi magina berne wacho ni en ni nyi chief ema koro jibro luoro kendo ka chief onge ng'abro nyono. Haya gin kanyo e kaunti ya Migori gweng' ma Obatala Gibeti Nyar Kanyangasio Kaiza Chieng Magawa Emmanuel Yan Maya Doti Phil gi Lin. Wayo watanya kwa Mgajwang' chenro eno yimoradu kwa mago mag tuke kikidhi mabor. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection.
Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low-season travel. VU Travel. Let's plan your story. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Kansa osedoko tuo manyaka wapuonji gi duol maduong'. Riwri kodwa e penj laktar chieng' tich ariyo, tarik 23 kosir kod Glenmark. Dr. Dedan Opondo biro bedo kodwa ka opuonjo kendo lero ni matut e wi tuo kansa mar duong' chuo. Penj laktar gi Ruth Otieno, sa 12 odhiambo. Kik bai. This week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Tim Kenya jotugo manyiri mahigini piny mar 20 Rising Starlets biro bago tielo mar 2 mar tugo e manyo tiko tuke mag pinje mangima higa 2026. Tugo makori biro bagi chieng' Jumapili lap ma Ulinzi Complex. Kocha mar Rising Starlets Jacqueline Juma okwayo jotuke mondo mi onyis dwaro margi mar ng'ado tiko tuke mag pinje mangima tok wuok amodhi gol 1-1 e tielo mokwongo mano bagi e piny mar Ethiopia. Tim no mole pacho kae midhiao makawuono ka giwuok e piny mar Ethiopia ka ikruok margi biro chakore odiechieng' makiny motel ne tielo mar 2 ka loch biro chwalogi nyaka e round machielo. Timbe mag Diani Stars kachiel gi Mwanambenyu Girls e joloch tuke adhula mag Kwale Beach Soccer mano bagi odira mokalo e dho wath. Diani Stars nolo tim mar Barbados gonde 4-2 e finals mag wuowe kinde ma Mwanambenyu Girls nokawo kombe tok loyo tim mar Diani Queens gonde 4-2. Hussein Mohamed ma en jakom mar riwruok matayo tuke adhula e Thurka opo okang' mar riwruogno kawo matego tuke mag adhula mag dho wedhe kosingo ni pod gibiro dhi nyime gi miyo rawere thuolo mar nyiso michgi mopogore opogore e tuke. Beach football is big business all over the world. Sports tourism is big business all over the world. People travel thousands of kilometers to go and follow their most favorite teams to come and to go and watch football. And you saw with what happened with Chan. Kenya put up one of the best tournaments in the history of that game. So next year we are going to have very, very, very competitive football at the grassroots. And we will start that initiative later on this year. I want to challenge all the coastal counties
to put together formidable teams. Club mar Posta Rangers hoidho nyake thuolo mar adek e chung mar timbe e lig maduong' mar adhula pacho kae toklo club mar Mathare Gondario kuom 1. Mathare United noyudo gol mar gi dakika mar 43 kokalo e opich achoma gol manolo gi jatugo Elias Sieche. E dakika mar 77 jatugo Faustino Jiambo nolo ne Posta Boys gol mar gi mokwongo kapok Trevor Mondi medo Posta gol mar ariyo dakika mar 89 gol manomiyo Posta loch gi points 3. Fanya kwa bidii mno. Anaileta ndani huku kichwa kile. Bado nafasi kwake Faustin Ojiambo Samaki. Anawarudisha mchezoni. Beki kama beki. Kwanza ilikula nguzo, ikarudi pale. Akahakikisha barua yao inafika kwa aliyekusudiwa kutumiwa barua. Teddy kwake 1-2 imeita. Teddy nafasi ile sasa. New signing Trevor Mondi. Ikanyi mwatike chenoni maro imore nyakoro mgajuang jaru soja wachoka chanegi mapod lite chunyen kaka gornyo ochako lig marach okwayo coach gi ni ok gimor mano Green Army Chief Gor Mahia 001 jaru soja osiep Dr. Raymond Omolo wacho kanyo ni gimane lit ne kaka no gichako lige yo ma ok ni kare en gino mawacho ni poko mie kwe nyaka sani kachiel kod johera mamoko mag timno mar Kogalo. Beano kanyo ote mar Vincent Onyango Kelo wacho ni entiere Kagan kaeto wacho ni to recruitment penjo ni bro timore karango mondo mi sirikal onyisgie paro ni en ote mi bro chiweyo makare. Ajali Jarungo wacho ni miyo chife bunde no to kopako sana koro chife obed jo adier gi collaborate gi jo aya pacho ganda nyakoro mgajuang. Bovino Dalo wacho kacha ni entie Dandora kaeto Nelly Obunga bende wacho no mora hinya gi Ramogi TV. Jalo Felix Ondeng wacho kanyo ni entiere gi Beatrice Okwayo jo Ugenya ya samagindi kotich ngato dala gitim nonro mare maber kendo ng'ika bende chief ong'eye kapoko miye tich kara nyalo tije mag dala mano kutendre kod jatich mawachore ni ne onego jalno mondike tich wacho ni Uganda obed motang kendo rang malongo kapok ondik ng'ato tich. Aneno bende ote mara Nicodemus kaito Yvonne Nasim wacho ni wuok daraja Billy entie kodwa chenro en bende kaito eno Alfredo Pio wacho kanyo ni entiere kodwa kata ene wuoth kamano nyakora mgajo. Rogers Otieno Koyane ni kacha in bende kaito Witi Hemston kantiere Nyakachi County Makisumu in bende wacho ni sebedo kodwa e chendo. Pastor Juma Orunda ni kacha in bende rokamana hinya kumkete Ramogi TV nyakora mgajuang kanyo emwalore chendo ni maro imore elo timu na niweche gichopo neo makare wagwero kamano wasebedo jalo Kolizo Otieno director mara Bobo Afula Otieno makare nyinga Lydia Hukeo.